mosebedo kabedo promoted e bwo jogo ma osebedo kadhi e kor gwenge mondo mi joma tindo kata jok ma osechopo i kipande but pok nokawo kipande, nikech gwengewa osebedo gi ji mang'eny ma nyaka jok ma iyudo nyaka jo 40-50 ma pod onge kipande, nikech ng'ato obet abeta ka mano nyiso ni economic activity tin kabisa, nikech economic activity otudore gi kipande. Ka ng'ato nigi kipande ka bende onyalo donje gik ma ji donje kata mag hola to gi mamoko. To aneno ka tim moro kacha ma osiepena moko nitie, aneno ka osetiyo malich ahinya mondo gidhi e fuond piny e gwenge ma opogore opogore e Homa Bay to gi moko kuomgi bende i Nyanza, piny Luo, but Homa Bay osebedo malo ahinya e wachno, kendo kanyo ogol kwan atamalo mar jok ma osewuok mondo okaw kipande. Nyo wayudo ka gin gi numbers mang'eny compared to Migori, Kisumu to gi Siaya kuom jogo mokaw kipande manyien. Koro translating kipande ni kadhi e kura is the next thing. Emomiyo aneno ka en onyalore. Gimomiyo kura samoro ok nyalre en ni seche moko IEBC nyalo promote wachgi mar mondo jopiny ong'ad kura. To samoro kare jok mochok e iye kagi kochok wa ji 4 kama, to kare ng'at achiel ema nigi kipande manyalo ng'ado kura. Koro jogi to gin agina jok ma biro siko ka pong'o halls, to kura to ok onyal nikech ok onyal koko onge kipande. So nikech Homa Bay nyotimo recruitment malong'o mar joma kawo kipande, mamoko nyodhi nyaka e skunde gi gik makamago. Aparo ni gin gi ability mar chopo maromo 800,000 ka gitimo, ka gifuato the same process, nikech jok manyomi kipande ka gin jok mong'e, gin jok ma pod nyalo bedo gi gombo mamalo mar mondo gibi gi participate kendo gi go kura. Gima miyo jok mosedak ahinya samoro gombo gi rumo en ni nikech jo siasa samoro se disappointi di mang'eny. Iyiero ng'ani kiero gi chunyi te, o ng'ani oyieri paro ni koro twadhi toboa uae nono gik molos onge. Koro iwacho ni aseneno gigi mang'eny ok lich, but joma tindo ma korko kepo mokwongo to nyalo bedo gi miyumo mamalo mondo gitimre nade gi participate. Omiyo there is a possibility ka giluwo chenro maber mar ng'ado ne ji ombulu. Erokamano ahinya. Wakili, en gino manyalo ka jotelo utimo ang'o? Nikech aneno ka jaod bura Mandhiwa Martin Peters Owino owuok oko, to nitie moko bende mwaseno ka wuok Homa Bay Town, Opondo Kaluma, waseneno ka Millie Mabono otere Suba North, waseneno ka jotelo otere kuonde mopogore. Alego Usonga tani otero mar bende e jumbe mokalo. Jotelo makaluo koro wuok oko mar jiwo ndikruok mar ombulu kendo mar yudo pande. En okang' manok adhi nyuolo lemo to nego rwake yo machal nade mok rwake siasa moko mpogre. Mano diere makende. Wuok oko makoro jotelo